Anyalo wacho ni ma en ndalo mondo koko bed Migori, ndalo jomoko be biro biro kadwa wuoyo on behalf of counties moko. Ndalo moko be donyichi neno ka nochacho Kisika, mane ywaruok ng'enye kabisa sani okwe. Koko ka nitiere e dala kata e ot to ji bedo piny to wuoyo. And ng'ama nyalo keto ji piny mondo wuo en wuon dala. Leadership. Ka in dichuo to dhako gi nyithindo go koko. Tiling imbigo kodgi koko. Onge ng'ama ibiro laum in kaka wuon dala. Omiyo nawacho ni nachako wacho gigi chon. Naparo ni dhi kelo clips managolo sama nago koko. Nago koko kawacho ni jopiny nyaka tinegi. Amor ni Eddie Muok be koro neno gima nawacho. Oyierwa mondo watine jopiny an to gi jotelo mamoko. Ok anya wacho ni an perfect. Lakini gima timo ni awinjoga gima ground wacho. Kaka tiyo tayudo feedback. Gima hinyo ng'eny jotelo ni gidagi winjo feedback. Ng'ato kosebede telo to intimidate ji. Sami intimidate ji olenga. Gik mene otimore Migori gi intimidation mosetim ne japiny ma japiny kuro luor. Koro ka giyudo kama gimuoch go to gimuoch. Mane gima timore. To kinyalo yie jopiny gidhawni, giwuoyo kodi, chopo kuomgi, koko ok nyal bedo. Koko ma Migori osebedo nikech ji ok wuo. Leaders ma Migori ok wuo walak forum. Ang'o ma mono ji loso? Ing'eyo ni ng'ato nyaka bede ng'ama nyalo choko ji. Nikech yudho ka gintie Thanksgiving, nyasi mag wero kamano, kata liete ma ji otelo rome. Mana kama onyalo bedo koro maka jotelo. Anyalo paro ni nyaka ne yierwa 2002. Mokwongo ni pok oromo kaka wajumbe ma Migori kendwa. Gi governor, gi senator, gine mawago mbaka. Mana mbaka mana ni tuodwa tiyo nang'o. Mano pok otimore. Otimre ga mana ka nitiere occasion moro ma detimre maybe baba do biro Migori dhi rwake nang'o to be mana section of people romo. Or nitie gimoro matimore masarogo koko kamoro ere kaka wadhi counter attack e function ma next. Or ng'ane kamano but romo moro ma constructive pok oromo Migori. Mane tabu mantiere Migori maduong' ni ji ok rom to be ji ok go mbaka e yo makare. Kiwuoyo to mane rachi pingo serikal ineno ka kitieki. Kiwuoyo dono ka ansani aling. Ana meno tuoga ni ani mana kelo koko ndalo moko sani masara ne onge e function ne gine constituency na to kana se winjo kaka ground chal na wacho ni we abeda tim gigena ane gima de timore ero koro giwuok gitimore gima nyaka change Migori County ni leaders nyaka bedi mawuo mo nyalo siemore ni kato dhi marach moloyo te ni watine jopiny gima tabu mo Migori ni en service delivery ne jopiny to gi fulfilling promises mane timone ang'owa jopiny gima ne jo churches wuoyo ka jo churches go nego wuoyo national to nego giwuoyo counties to nego giwuoyo constituencies mondo mi ng'ato ka ng'ato ojibika ne jopiny manoyiere ana alemo hapa ni somo ngeche 29 ipenja ni ang'o miyo koko gore ok somo ngeche no to nyisi gima timore mago gik mano ndike ka pok onyolwa jatelo maber ka nitiere kom to kwe nitie ji mor to the opposite of it mano muma mano timbe nade ema wacho omiyo wan wacho ni pok gik moko kethore igariyo podo enough mondo jopiny omi service delivery to machielo bedo wacho ni kombe mwabedegi ok magwa they are not our birthrights en gimoro ma kawuoni bede to kinyato bede to be nyaka largi koro gima ji onego lorego sami lare timni maber ema miyo ji tamore ni weuru ng'ane oti to kane eno kijende ka Eddie kaka kijende te biro go to governor oweyo Cleopas you don't need rocket science mondo ing'e ni there is a problem ma notimore ambe kana garambe inyaparo na se garambe ne jo youth jo pikipiki jo saloon jo boda jo manamba jo nyamlenga nago ne garambe wenda kana luongo no bedo threatened ma ji okubiro matin manene maskin gi thick ema no biro ni kikubi